Achich metudo gi nek ma jatend obila Simon Mwangi Kariuki biro medo bete remand nyaka chieng' tich ariyo ma jang'ad bura Daniel Ogembo biro ng'ade buchgi. Mwangi Kariuki nonegi gi jonjore kinde manoriko gitimo apedha ne kuong' moko puodhi chiro mar Oyude ma yudore e gweng' mar Rarieda County ma Siaya. Jonjore 16 go manomaki tarik 13 higani osebedo e remand ka girito timnegi nonro mar obwongo mosedeko kalure gi ng'anyo ma lakteche. Jonjore go notere nyim jang'ad bura ma Lester Simiyu mabende chiko kaka burano biro dhi nyime. The state is ordered to conduct medical assessment. If they are able to do so before Tuesday when they appear before the judge, the accused persons are remanded in custody till that time. So Tuesday will be the 16th of April, they will be taken before the judge.